Penj laktar chenro makende mabiro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Ilonga ni Ruth Otieno. En ga morna mar bedo kodi odiechieng' wago mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari ntiere studio ka. Okadhi ketho kinde abomiye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a en wuod kanye olony e weche mage kaeto wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari bang' ndalo mathoth mokalo. Erokamano. Amor mar duogo ka odiechieng' ma kawuono. Genyenga Lucas Okumu anajuaga matiyo Homabay Referral Hospital. Anajuaga molony e tuoche mag pien, kogno, yewich to kod weche mag dusruok mag del. Kiwegi mano an awuod Kabondo kod Umoramba e gweng' miluongo ni Kachieng' Opanga. Koro mane gweng'wa to mane kamonyuola mae. Kamano. To wacho ni tija juoga ni tiyo e kaunti ma Homabay? Homabay Referral Hospital. Amor mokalo daktari kendo warwake chenro mar penj laktar. Wasebedo kwa wuoyo weche mag yie wich, diere moko ne wawacho pien wich matuo dandruff, diere moko wuoyo e tuoche mopogore mag pien del, kamano timo pucho, timo kalanga, wasewuoyo mang'eny e weche mag pien del. Kata kamano tuoche mag kogno pok wawuoye. Kaunda heri mondo mwagoe mbaka kotendo kod weche mag kogno. Wachak ni kogno en ang'o, olose gang'o, to chutho tij kogno en ang'o? Erokamano joherawa mag Ramogi TV. Ng'enywa ok ong'eyo ni kogno nigi ber moro kata tich mare en ang'o, to en gima nade. To kawuono dwani mondo wawuoye wach kogno. Kogno en e dend dhano king'iyo giko mar lweteni kata giko mar tiendeni. Nitiere gimoro ma nitiere wiye matek mopogore gi ring'o. Mane gima waluongo ni kogno kuom dhano. Le bende nigi kogno, but koro kawuono wadwa wuoye mag dhano. To kogno en achiel kuom gigo mamiyo lith lwedo bedo te. Wawacho ni koro en complete. Koonge to lith lwedo ok en complete, kata mag tielo ok gin complete. Ok en te kako nego bed ni entie. Gi kogno iloso mana kaka pien del. Gik miloso kod proteins. Yande chon ka watindo ne ji wacho ni gin dead proteins, ni gin proteins motho. Proteins motho ok nyal dongo. To kogno en gima dongo, mang'iso ni en gima nitiere dend dhano, to bedo nodongo mang'iso ni en ben kod lechege mag remo mamiyo nyako dongi. Bedo ni en gi tabu mang'iso ni ka en gi chandruok to mang'iso ni dend ng'ano bende ni kod chandruok. E gin kawuono nadwaro ni mondo mi wawuoye weche mag kogno, mondo mi wabed ka wang'eyo e ngimawa gimomiyo wan kod kogno gi gimonego beni itimo kata mondo mi irite, kata kopo ni en gi tabu to ing'e kuma ichomo. Kogno ni kod tijene, anyalo wacho ni en gi tijene 3-4. Mokwongo en momiyo lith lwedo bedo motegno, nikech kaluwore kaka olose en ma koro miyo lith lwedo bedo motegno. Namba 2 en ma entiere gi gima waluongo ni sensation. En monyalo miyo kata kidwa mako gimoro tiwinjo ni koro gino koro imake motegno. Mano tich machielo mar kogno. Wach machielo mantiere kod kogno en ni kogno nyiso ber moro. Iluongo ni beauty kata aesthetic effects. Ka koro aloko gi dho joma moko. To ka kogno bende en gima nyalo nyisowa ka dipo ni del ni kod ng'ikruok moro. Dipo ni en gi tuo moro koso en nade. Koro iyudo ka koro ka ng'ato ng'iyo koki to ng'ato nyalo neno ni koki either gibecho kata giricho kata ginyalo nyiso ber mari e kogno. Koro gin bang'e ka wabro wuoyi bro ne winjo ka wabro wuoyo weche mag gimomiyo koro inyalo neno ka joma mine kata joma chuo sani iyudo ka ng'ato dhi to chak medo gik mamoko kende kokegi mondo mi nyisruok mar kogno go bed mopogore.
Pien del ninyisowa kata wasepuonjore chenro ni dinwoya ni nitiere kod layers mopogore opogore gin layers adek madongo kae to bende nitiere gik mang'eny e iye kanyo. Pien kogno olos gango nikech nitiere ga tuoche mang'eny ma ka wawuoye kata chenro mar penj laktar ka ni to nyalo mako kamoro amora mar del mak mana kogno kod yie wich. Kogno iwachonwa ni en gima ngima emomiyo nyalo dongo, emomiyo nyalo neno koloko kite kober kata koloko rangi kod weche makamago. Kogno ting'ang'o gango kata ang'o maloso kogno mondo mi wang'e ane tang'o momiyo thoth tuoche nyalo mako del tok kogno tok yie wich. Kogno kaka nyalo wacho olose gi proteins to cells manitiere kanyo opogore gi cells manitiere pien. Kata koponi en bende en gi leche onge kod leche moringe iye kaka koro mag pien. Koro gini yudo ka koro tuoche moko nitiere ma ok nyal donjo ei kogno kanyo. Onyalo bede pien to kogno kanyo to ok onyal bede nikech kaluwore gi cells manitiere kanyo ok nyal ringe iye. Ma gina enena protein. Enena protein. Emomiyo wacho ga ni seche ma irito kata intiere kod protein moro me dendi biro neno ka kokeni dongo, yewi dongo, pien dendi bende biro neno ka pichni kaber. Ang'o magi share daktari? Mana protein no? Protein no magi share. Koro pien gi yie wich waluongo ni skin appendages. Skin appendages tiende ni gine giko mar kama pien ochope. Koro ineno ka koro kaka kowuwe kogno mag lwedo. Koro en appendage, en giko mar pien mar lwedo. Yie wich be mana kamano. Kama koro yiero gik godo, koro yudo ka koro yier be koro ti kanyo. Inyalo ng'iyo koki seche mwagomba kani nyakwara Mugi Ajwang' kamoro amora ma intiere kae to wadonje kidieny machielo mar chenro ni wang'iyo kata tuoche mathoro mako kogno. Kanye kama wantiere daktari wacho ni nitiere tuoche moko kata chandruoge manyalo mako kogno gin mage, ka gin tuoche to gin tuoche mage. Ero kamano. Anyalo wacho ni penjo no beto yarore, wacho ni en broad, beto yarore to chutho pien kogno be nitiere mana gi tuoche gi mana kaka inyalo yudo tuoche mag yie wich. King'iyo kok dhano onego bed ni nitiere pek mare mowinjore. Kobedo mapek molo kanyo mang'iso ni chandruok nitie. To ka wuoye tuoche mag pien nitiere tuoche mag kogno, nitiere tuoche mamako kogno, to nitiere tuoche dalili moko bende kata ranyisi moko makinene kogno to nyiso ni nitiere tuo machielo mantiere i dend dhano to koro onyisore e kogno. Koro adwaro ni mondo koro wakuong wapog gi kamano. Wachak gi nyisruok mag tuoche mane iye. Wantiere gi gik machalo kaka kuot mar kogno. Okuot, wawacho ni lith lwedo okuot. Gimoro ma wadendo ni finger clubbing. Finger clubbing no kobedo, tibiro yudo ni kogno no en bende koro nitiere kaka ogodore. Mano ng'iso ni nitiere tuo machielo manitiere e iye monego bed ni ng'iyo. To ng'enyne wayudo ka en tuo mar adundo ma samoro ng'ato osebudho godo ndalo mang'eny. Kata ka ng'ato pok ofwenyo to mano dalili moko mokwongo mang'iso ni nitiere tuo mar adundo kuom ng'ano. Wan gi gik mamoko kendo inyalo yudo ka kogno okunyore koro chalo kijiko. Koro okunyore kar mondo bed moriere kaka onego bed noriere, koro okunyore kodonjo iye. Mano be dalili mang'iso ni nitiere tuo machielo, mang'iso ni nitiere achiel kuom gigo magero dend dhano ma onge kuom ng'ani. Waluongo ni some nutritional deficiency manitiere kuom ng'ani. Koro mano be gima nitie. Koro gintiere tuoche mang'eny ma ok anyal kwano gi ta achiel kachiel, but gintiere tuoche mang'eny ma ka waneno kuom kogno to wang'eyo. Wantiere kod nyisruok moko ma wacho ni ka ng'ato tiyo kod yedhe moko be nyalo nyisore e koke. Kinde machon ne wantiere gi yedhe moko kane kute mag ayaki koko chako, ne wan kod yedhe mane miyo kogno lokore marotenge. Koro kane kogno lokore marotenge ne wang'eyo ni en yath mane mamiyo kogno lokore marotenge.
Koro niyudo ka ne en gima be kelo chandruok ne jok ma kokegi lokore rotenge nikech e pache oneno ni ang'o momiyo kokene olokore rotenge to ng'eny ji ong'eyo ni kogno ng'eny ji neno kogno koro nomiyogi gibedo gi kihondko ma koro iyudo ka odremo kata ni mondo pand kokene mondo ji kik ne koro niyudo ka chando ji e obwongogi koro akwede koro iyudo ka lokruok gi rateng'no wan kode tieng' diriyo wantiere ma yath nyalo loko to wantiere kod mag tuoche nitiere tuoche minyalo yudo ka kokino kende ok olokore te to en kata gi lain moro achiel marateng' mago gik ma kawaneno to ok onego bed ni wakawo gi mayot nikech onyalo bedo kata ni en dalili mar kansa moro ma waluongo ni melanoma. Melanoma en kansa mang'enyne othoro mako kogno kata onyalo mako i tielo piny. Koro gin dalili moko ma ka ng'ato oneno to onego bed ni ibiro osiptal mondo ming'i mondo wang'e gima timore. Tuoche mamoko ma mako kogno wan gi tuoche machalo kaka mag siling mago waluongo ni fungus mag kogno. Iyudo ka kogno kar mondo obed pekne obed maber iyudo ka koro obedo mapek to iyudo ka gimoro ti e tie koki gi piny. Iyudo ko ti to ka kamano to inyalo yudo ka en bochako loko rangi. Koro wasedonje tuoche mamako kogno. Koro wadonje tuoche mamako kogno. Watieko mag ranyisi mag del manyisore kogno koro wadonje tuoche mag kogno. Koro mago nitie. King'iyo picha ma wan godo ka eto koro onyiso gi te manyiso dalili kata ranyisi mag tuoche manie to nitiere kendo manyiso koro tuo owuon kaka koro ka wachako gi matung' kucho mano nyiso ni kogno odongo kodonjo ei pien. Koro kodongo kodonjo ei pien manyiso ni gima kelo ng'eny kogno madonjo ei pien en kaka wang'ado kokewa. Wang'ado kokewa e yo marach. Ok ng'ade madonj e iye mokadho ring'o. King'ade marach to kogno biro chako dongo gi e bathe kadonjo e iye. Namba 2 ma waluongo ni yellow nail syndrome usually en ga kata mana 20 nail syndrome. Iyudo ka mano kido mar ng'ato ma kokene te gin ratong' kar mondo gibed pink kaka onego bed ni gibedo koro iyudo ni gilokore ratong'. Onge rach mar mano to be ng'enyne ok en tuo. Mano kaka onyuol ng'ano to onge gima inyalo timie. Subungual hematoma ka gimoro tipo ogoyi kata ogo lith lweti mano manyiso ni remo moro mogudore e bwo kogno kanyo koro mano gima waluongo ni hematoma. Kasto wan gi onychomycosis. Onychomycosis mano koro e tuo mar siling mar kogno. Koro gin be onychomycosis no en be entiere chiegni dek kaka onenore e kogno kanyo. Kato wantiere kod mogik manyiso ni obedo mapek moloyo kaka onego bedi to en ng'enyne odhi gi tuo ma waluongo ni psoriasis. Psoriasis en tuo achiel mar pien to en tuo mabiro kaluwore gi kaka cells kedo kendgi giwegi. Koro kar mondo pien odongi bang' dwe achiel odongo piyo molo dwe achiel. Koro mano timore nyaka e kogno bende. Wantiere kod kidienje 2 ma thoro mako kogno mag chandruoge ma thoro mako kogno. Kidieny mokwongo gin tuoche mantiere kogno owuon kata kogno matuo kaachiel kod kidieny machielo magin tuoche mantiere ei del to nyisore e pien del. Daktari opimonwa ranyisi moko ma kineno tinyalo chich ni nyaka bedie ni gimoro rach onyalo bedo i dendi kata gimoro rach e kokeni. Ne wawacho kacha ni seche moko mbakani to in iwuon ing'iyo kokeni ni kokeni chal nade. Dine ranyisi moro amora ka ina ma daktari owacho cha to thoth gi owacho ni kik ikaw gi e yor oyiem nikech ginyiso ni nyaka bedie ni nitiere gimoro madhi nyime e dendi kata nitiere gimoro marach e koki owuon. Yenwa wakaw yweyo waduogo bang' thuolo machuok mokalo wabong'e ni to kineno ranyisi gi en ang'o monego bed ni timo kapok ochopo ni neno ranyisi gi en ang'o monego bed ni timo to ponono ni sidhi ir laktar obro ng'iyo gi to botimo diagnosis nang'o mondo mi ofweny ni ma to en ranyisi mar tuo mantiere e del kata machielo ni en mana tuo mar kogno. Mago gi moko mathoth e kidieny mar 2 kik isud kata matin. Citizen Jugala.
big, it's better. It's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka liweze experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Royal Mabati Factory Limited nitie gi discounts makende e kinde ni endi mar Christmas. Corrugated gi box profile iyudo gi 396 mita ka mita. Brick tile iyudo gi 456, ka Roman tile to yudore e nengo mar 500 kende. Wakelo ni mwandu kamora mora ei Kenya maonge chudo mora mora. Gochno e namba ma 0722 63 kata ket oda mari e mbui mar www.royalmabati.com. Ng'wono mar Nyasaye kihero wendeni bonyesa *860 *419# to parni ya Ramogi TV ene od jower duto te. Bingani yako kama dems moko dwa mani mondo adine gi mawanga. Kama ni moko dwa kana ni odiesa chwadwa kata mana hag. Please. Idwara no. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wadwa ni mondo miwang'ia ne mana matin nono daktari tuoche manitiere pien ei del to nyisore e kogno. Wacho ni tuoche kaka mag obo, tuoche kaka mag adundo, kidienje mopogore opogore kaka mag kansa nyalo nyisore e kogno. Kapo nono ni ineno ranyisi moko to inyalo chicho. Kang'eyo mana ni seche ma onyisire kogno ma nyiso ni osedhi matut ahinya koso ma nyiso ni korko chako ma kotende kod tiji mar ajuoga thoro nyiso nang'o? Erokamano. Ng'eny tuoche gi seche ma koro waneno gi e kogno gibiro e stages mopogore opogore kata e step mopogore opogore. Ok onyiso ni sama koro osenene kogno nyiso ni oselandore ahinya ma koro ok nyal konyi. En mana ni odwaro ni ober ni jogo tema chiwo thieth obed e dispensary obed kama nade gin bende onego bed ni gibedo ni ging'eyo ni gima kama ka gineno to onego bed ni gioro jatuo no e osiptal kama inyalo konye mapiyo. Ok onego imedo bet kode kuom ndalo mang'eny kapok gichwale kama onego bed ni oyude konyruok mapiyo. Koro mane kaka en to onego bed ni kineno dalili go kata ini wuon ka intiere dala to dhi e osiptal mantiere machiegni mondo mi ori kama jogo ong'eyo ni nyalo yude konyruok nikech jo dispensary ong'eyo kama onego bed ni gichwale jatuo mondo mi oyud konyruok. Wadonje tuoche mag kogno daktari ni wachonwa kata ntiere moko mag fungus ntiere moko ma gibire yore mopogore opogore kute mage mathoro kelo tuoche mag kogno fungi wan gi fungus wan kod bacteria be fungus kod bacteria wacha kod mag bacteria mag bacteria githoro bedo kaka mage mag bacteria wantiere kod koro kanyal luongo gi nyingwa ma oluongo gi godo koro nitiere adwa ni mondo apimo nu ranyisi kaka gibedo nitiere moko minyalo chiewo gokinyi kata inyalo chiewo kata bang' ndalo moko nyalo yudo ka koro koki kata tie koki kuot to remo
to kendo seche moremono inyalo yudo ka samoro ogolo kata mana tutu. Mano manyiso ni nitiere bakteria mosedonjo e kind pien gi kind kogno makoro omedo chamo kanyo. Ka mano timore to manyiso ni onego bed ni yudo thieth mapiyo, nikech ka ok ikawo thieth mapiyo to nyiso ni kokino onyalo kata mana pudhore. To ka kamano to tuono endo nyalo chak landore machak idhi nyaka i lweti te machak kel tabu mamoko, kata nyalo landore tiendi te mochak okel tabu mamoko kendo. Tuoche mag fungus ng'enyne gin gidhi mos, gipogore gi mag bakteria. Mag bakteria biro piyo nikech gin gi chiemo piyo. Fungus ng'enyne dongo mos, naturally gin gik madongo mos. Koro ibiro yudo ni gin gik manyalo kawo ndalo mang'eny ka ng'ato pok ofwenyo. To gima ng'enyne timo en ni iyudo ka kogno bedo mapek, to ochalo ka gimogolo mogo gi e tiende, gi e bwo kogno, gi mbele kama, iyudo kogolo mogo. Koro ka kamano tinyalo yudo ka kogno nolokore rateng'. Koro iyudo ka fungus ng'enyne ibiro yudo ni seche mowuok e koki ok obi bedo ni owuok e koki kende. Ka en e tiendi tibiro yudo ni en kata mana e kind lith tiendeni be. Obiro kendo kaka achany bende yudo ka nitiere kanyo. Wantiere ga kod kogno moko daktari ma bende chal ma pilore, splitting, chal ma pilore. Ok ang'eyo ni ma bende en tuo koso ma en midhierni mag kogno. Mano ng'enyne en dalili manyiso ni nitiere gimoro ma ok ni kare e dendi, to ng'enyne yudo ka en koso gima luongo ni zinc. Zinc deficiency ema ng'enyne kelo kogno mabedo mayom, koro gipilore apila, ma kata gimoro malich mitimo onge tiyudo ka kokino osepilore. Ketiyo gi pi kata mulo pi ahinya bende nyalo kelo chandruogni, overdrying, koso mano to en kaka joma mine paroga ni ka amulo pi mang'eny ahinya to kokina biro tuo. Kogno kaka olose, mulo pi ahinya ok nyal kethe e yo moro amora. En mani koro ok ing'e ni pi be ok ibi mulo ni ibudo koki e pi okinyi nyaka wang' odhiambo. Mano to koro en koro chandruok, nikech ne ok ochwewa ni wan ok wan akwatiko, ok wadak e pi. Koro iyudo ka mulo pi ahinya ok nyal kelo barruok mar kogno. En paro mane ji osiketo, to ok en adiera. Ok en adier. Nawinjo kimulo kamoro kogno malokore ratong', moro nyalo paronwa mana matini ma nyiso ni ang'o gang'o ma onge del kata ang'o ma timore del ma kogno duto te olokore aloka ratong'. Thothne ka wantiere kod gimoro malokore ratong' e del kaka wang' to kaka jaundice to wacho ga ni nitiere tuo kata kedhno ma bende samoro ok owuok out of proportion kod weche ma kamago. Mar kogno en ang'o? Kogno wantiere ka kogno lokore gin yellow te to ne ng'ato nyuol kamano. Mano waluongo ni the 20 nail syndrome. 20 nail syndrome en gima nyuol godo ng'ato ma onge ok nyis ni entiere gi chandruok moro amora e dende. To wantiere kod kogno moko malokore ratong' miyudo ni samoro ok en kogno te, samoro en mana bathe moro matin molokore ratong'. To bedo no lokore ratong' no nyalo nyiso ni kogno no endo either ochako pudhore kata opogore gi ring'o kaka ma entiere no endo. Koro mano be nitiere. To mondo mi opogore gi ring'o nyiso ni either gimoro notuome, gimoro nogoye, to ka kamano to en dalili mar tuoche mamoko mang'enyne waluongo ni autoimmune diseases. Autoimmune diseases tiende ni cells mag dendi kedo kendgi. Seche ma gikedo kendgi, dendi gore kendgi. Gigore kendgi. Seche ma gigore kendgi no, kama gidhi gigudore, manyiso ni kanyo nyaka bede gi problem. Nyaka tabu bed kanyo, to koro ibiro yudo ni ring'o gi kogno pogore gi kanyo. Sama gisepogore no endo, manyiso ni koro chalo ka gima muya moro be koro nitiere diere kanyo. Koro rangi ma kanyo nyaka koro lokore. Erokamano ahinya. Daktari, ne wang'eyo kacha ranyisi mabende ka ng'ato neno to nyalo nyise ni en ang'o madhi nyime e dende kotenre kod kogno. Wantiere ga kogno kaka ainani. Ma en mane daktari? Ochalo kogno mabarore to koro yudo ka koro kar mondo odhi koriere to en koro dhi ariwa. Ng'eny ma nyiso ni nitiere ng'ikruok mabedo, kata ng'ato kosetuore mang'eny nyalo bedo kod ma obed tuo moro amora moseywa ng'ato
kuom ndalo mang'eny nyalo bedo gi kogno ma ochalo ka gima odongo to chot odongo to chot odonjo kaniang odongo to chot manyiso ni dongone ok en gima dhi mayom nikech kaluwore gi ng'ani osebedo matuo ndalo mang'eny to nyalo bedo ni koro chiemo ok oyudi kata ok ocham e yo maber kaka onego bed nochamo. Koro king'iye kichako ipime gi machielo man koni ma koro iyudo ka en oriere tir opogore gi machacha ma be ng'enyne biro kaluwore gi chiemo ma ng'ato ok yud e yo malong'o to ka ok kamano to kopo ni en kama to chako lokore rateng' manyiso ni en dalili mar tuo moro ma waluongo ni melanoma. Melanoma no en aina mar kansa manyalo mako pien kata nyalo mako kogno. Koro to moko bende nitiere jomoko ma gin gi kogno marateng', line marateng' ma natural ma ok en dalil mar tuo moro amora. Koro kidhi osiptal to yot mondo mi wang'e wanyalo timo ni gimoro ni dermoscopy mondo mi wang'e ni to rateng' mantie ei kokino en rateng' aina mane. Wantiere ga kod kogno moko daktari ma enena kogno madonga maber kati yudo ko omukore te. Kendo moro yudo ka nitiere iye kacha kendo donga kata ochako mukore te. Ma nyalo bedo chandruok mane to nyisang'o to thoth no timore kango motimore kata kango ma onge del kata kango mantiere ma excess del. Adwaro ni wakuongo wang'e ni to kogno dongo ndalo marom nade. Nikech dongo mar kogno en gima kawo ndalo mang'eny, okawo dweche 6 mondo mi ka kogno dongi kama ochakore manyaka wuog oko ma koro bed no nyalo wuok. Ka mano gima timore kuom dhano ndalo no ineno ka ng'eny kabisa. Koro ka kogno dongo to chako mukore kende manyiso ni nitiere wan gi kata mana external kata gigo mawuok oko mar dend dhano manyalo miyo ng'ato bedo gi tabu bilano. Samoro nyalo luwore gi tich ma ng'ato tiyo, en tich ma samoro ng'eny ne yudo ka koke samoro sama tin ohinyore. Nitiere jogo bende ma samoro owe koke obedo mabocho to tich motiyo ok nyal yiene ni mondo bed kod kogno mabocho. Koro iyudo ka en gi hinyruok ma mos ma ok kel rem. Koro iyudo ka hinyruok ma mos no bang'e to iyudo ka koro kogno nyalo pukore oko. Machielo manyalo miyo mano timore en mana tuoche mane wasewuoye nikech koso proteins malong'o kata mana gima waluongo ni zinc. Mago gik matiyo kabisa e gero kogno motegno kendo manyielne maber. Koro ka ionge kod mago to nyalo miyo ibedo gi tabu mag kogno mopogore. In kaka jahera mar chenro ni wasewinjore kata ni ng'iyo kokeni i observe ibedo motang' ineno ka nitiere lokruok moro amora kata nitiere pogruok moro amora. Daktari bende kaka Dr. Lucas kapo nono ni dhire nitiere kod chandruok mar kogno nitiere gik mobo ng'iyo kapok ochako timo diagnosis, nitiere gik mobo timo mondo mi otim ni diagnosis mondo mi onyis ni ma e chandruok ma nitiere godo mar kogno. Samoro nyalo neno lokruok e koki kaka ni daktari pimonwa ranyisi moneno mopogore ka samoro neno ka line ong'adore, samoro neno ka odongo to chot kod weche makamago, samoro neno koloko rangi duto te, mano nyiso ni nitiere gimoro ma ok dhi maber e dendi. Kineno ka samoro oluore mobed maduong' machwe ka gima nitiere mogo e kinde kanyo, mano romo nyisi ni kogno no tuo kendo dwaro ni mondo mi oyud konyruok mapiyo. Ka ng'ato osebiro iri daktari gi ranyisi gi thothne timo diagnosis nang'o? Erokamano. Yudo tuo mar kogno luwore gi sama jatuo obire gi level mar osiptal kama intie. To an kibiro ira wan gi gima wanyalo timo ma waluongo ni scrapping, nail scrapping. Nail scrapping tiende ni wachwero kaka en mogo no to wachwere to ikete slide to idhi timo ne gimoro ni KOH examination. Ing'iye microscope ting'iyo ni to kudni mane mantiere kanyo. Ka en fungus to obiro nyisowa ni to en fungus aina mane. Ka ok nyal tim scrapping mar kogno, inyalo tim ni gima waluongo ni dermoscopy. Dermoscopy nitiere machine mimenyo godo ma kokete wi pien to nyalo nyisowa gimoro amora matimore e kind kogno manyaka ichope ring'o mantiere buo kogno. Koro inyalo menyo nyisi gima dhi mbele kanyo. Kotamore mano to inyalo tim ni gima iluongo ni biopsy mar kogno. Biopsy mar kogno tiende ni igolo
kogno no matin to itere mondo mi pime to ka kamano ti nyalo gole oko te to mondo tere mondo mi dhi pime mondo ng'e kama tabu nitie. Thothne daktari uwacho nwaga ni ka mano koro kwadwa kete yo machuok e yo ma ka ng'ato neno kata lokruok aina mar rangi e kogno to nyalo ng'eyo kata nyalo chich nitiere gimoro to en mana ni isipimonwa maber kaka idhi tim diagnosis inyalo tim inyalo kaw kogno titere lab ichwero mogo no tipimo ni en ang'o kata mano biro nyisowa kidienje mopogore opogore mag tuoche ma samoro nitiere del kata nitiere kogno. Ka ng'ato tuoga samoro mano wanene tuoro kaka te koro gwen ka to samoro ing'iyo koke kineno ka koke rachar ahinya kata ilote rachar ahinya ni mano nyiso ni ng'ato nyalo bedo anemic kata otin gi remo ka ponono ni kogno olokore ratong kaka ne pimonwa cha nyalo nyiso ni ng'ato tiere kod tuo moro e adundo kata e lungs rangi mag kogno kod gik ma githoro nyiso ginang'o mondo mi wadonje weche mag thieth bang'e matin. Rangi mag kogno onego bedni okang'e ni pink cha waluongo nang'o gi dholuo. Jowa duto te ong'e pink da. Koro pink e rangi mar kogno monego bedni nitie to pink no bende nyiso kendo ni to remo ringo kanyo be machal nade. Koro nitiere jomoko ma inyalo yudo ni kokgi rotenge to ok nyis ni entiere kod tuo. Ibiro yudo ni anyuola gi te gintiere kod kogno marotenge koro mano be sami ing'iyo jatuo magote gik manyaka ipenj ni in kendi ma in gi kogno marotenge koso nyaka wuonu kata mama u bende nigi kogno marotenge koro nitiere moko ma kiseyudo ka en gima ringo e anyuola to koro ok ikawe kaka tuo ing'eyo ni ma gima timore e anyuola no endo koro kogno mangima to onego bed ni en pink to onego bed ni bende onyilni ok onego bed ni en gima neno motuo magalagala onego bed ni en gima smart manyilni gin iyudo ka koro gima nyalo miyo koro sani nyalo yudo kogno moko ma kendo chako pogore gin gik matinde lony manyasani ma koro biro ma ji dhie manicure ji dhie pedicure ema koro nyalo miyo kendo wachako bedo gi tabu mamoko samoro nyalo paro ni ng'ato koke olokore to kare luwore gi gima nowiro nikech kaka gima giluongo ni ina biro loko kogno machak bed gi rangi machielo koro mago te seche ma iwuoyo gi jatuo mago te gik monego bed ni biro e pachi to onego bed ni mano mbaka migo gi jatuo mondo mi ing'e ni to mare en tabu machal nade. Erokamano nya daktari, erokamano nya jahera mar chenro ni kik dhi mabor kik isudi waboduogo bang' thuolo machuok mokalo mondo mwang'e ni to ka nitiere kod tuoche gi kaka daktari opimonwa cha osepimo moseng'i mosekawo history mar family u kaka family u chal moseng'eyo ni ma atoringe anyuondi ma tok chande mopenji gik mitiyoga godo ng'ani tiyoga gi ina emoloko kit koke mano kendo biro golo kanyo kaito kaponono ni ok en pink ahinya manyiso ni ongima bendo nyalo chako ng'iyo ni debede ni chandruok magi mantiere koro chandruoge gi emodwa ng'iyo kaka inyalo thiedhgi kae to bende ka nitiere kaka inyalo geng' tuoche mag kogno kata kaka inyalo geng' tuoche mane del ma ang' nonyisre e kogno mago gi moko mathoth e kidieny machielo ni kik idhi mabor kata matin kik isudi. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. This festive season, wake up where time slows down in Zanzibar, where every sunrise feels like a blessing. Because true happiness isn't bought. It is felt in the sand between your toes, the laughter that lingers, and the ocean breeze that feels like home. From just $1,200 per person sharing, enjoy 5 unforgettable nights of barefoot serenity, 5-star comfort, and island warmth that stays with you long after you leave. Make this December a story of sun, sea, and togetherness. View Travel, moments that matter, memories that last. Adwani ikri dhi bedo waya.
osiepni maniti sani koro pek. Nasewa chuni, wogi odni, iyo. Nera, enoko winj maber. Ajibo sewa chuni wogi. Ing'eni Rajib, be nigi ratiro mar dak e odni. Wate kae wan mana anyuola achiel, to parino onge ng'ata moriembe e odni. Ne owuok mana kende. Dongu ne uneno? Anabiro chako ngima manyien gi niti mara. To kachaka wuonde kendo. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Kama ungependa wimbo wetu ameniweka huru kweli, iwe sikiza swali yako, iwe rahisi. Bonyeza *811*500# na ukumbuke sikiza na Citizen ndio kwa wasanii wote. Kweli kama tungekuwa na environment mzuri, miti imepandwa, watu wanalima mahali ambapo inatakikana, basi hatungekuwa na shida kama hiyo. Ringre jiprade kod chiel mag jogo manoito ngimagi e masira mar sienyruok okelo e gwenge mag Chesongoch oketi e kargi mogik mar yweyo. Tumepokea taslimu vijisanduku hapa karibu 39 ya kupelekwa katika sehemu mbalimbali, sehemu 22 ambazo kura zitapigwa katika taifa nzima. Mchung'ne yiero IEBC ochako keo sanduge kod kalatese mag luto ombulu e gwenge 22 ibiro bagi yiero madundu tarik 27 mar dweni mar 11. Hii eneo ya Migori na South Nyanza kwa jumla imekuwa ikipata shida ya stima. Inakuja inapotea. Sasa hii Gogo Power Plant itasaidia zaidi. Migao mateko pia wandayo singo jiwo weche mag tudo stime kaunti ma Migori kod counties mamoko. Tuoche mag kogno, tuoche mane del manyisore kogno, kanye kama wantiere, daktari wa Dr. Lucas. Chenro ni biro ni achiel kachiel kowuok e studio wa Makisumo, kendo koro kama wadonje weche mag thieth. Wabong'eyo kacha, wabochako kod tuoche mag kogno, kod kaka inyalo thiedhgi kosetim diagnosis moseyudi, kata wabodonje kidieny mar ariyo, daktari. Thieth mar kogno kaluwore gi gima okele, mane gima nyaka lu. Ng'enywa thoro bedo garaka e thiedho kogno. Odwaro ni kimiye yath kawuono to kiny onego bed noseyudo lokruok. Mane nyalo timore mane tuoche mag bakteria, ma bakteria mokelo samoro kogno magolo tutu. Nikech ka en kogno magolo tutu tinyalo bar bathe matin, ti ibiyo tutu no oko, timi yedhe ma oluongo ni antibiotic, eto nyalo tuo piyo. Tuoche mag fungus ng'enyne biro dwaro yath, mondo muonye yath mar kata mana nyaka dweche 6 eka mondo mi orum malong'o. Dweche 6? Dweche 6 kimuonyo yath antifungus, to inyalo yudo ni gin yedhe ma sana kiyudo fungus momako tielo, mano dwaro thieth motegno mar dweche 6. Moko nego bed ni igole oko. Seche ma wase interfere gi cuticle no, mano